Mowangi kabisa ngech ma higa magik mang'eny odwa timore to walamo Nyasaye ni Nyasaye otieko kodwa wago kodwa wadhi tieke to kwa tieke mipangilio manango mag higa niendi chuna ni mondo mi achorge higa machielo mondo mi Nyasaye otelna chopgi. Iwacho ni pek mar ngima omiyo kichopo magi. Ok wan gi to higa manyien bende pek mar ngima dhi chalo nade. Ok ang'e ni pone pek mar ngima ni omedo dhi nyime. Okang' mane miketo mane lek gi koro dhi chopogi. Kaponi okang' mar ngima obedo ridore kaka koro ridore niendi to dhi chuna mondo miyo amany kungo moro kata amany hola moro at least mondo mi atiek lekna achiel manango. Kik gidhi siki higni 2 te kapok achopo lekna mano ok dang' nin maber. Adhi temo matek mondo miyo ka higa ni oloko to ka ngima tek to amany yo machielo at least mondo miyo lekna achiel ochopi. Erokamano we okaw pach ng'ama chielo adwani chop machiegni ka. Adwani chakne gi nyingi. Higa ni osebedo higa ma ji ne nigi geno mopogore opogore ma bende ni pango mondo ichopi. In owuon ka ni chako higa ni. Ang'o giri mani keto midwani mondo koro itim to bende ichopogi? Gi nyinga an Timothy Mbaya. Ka higa ni ne chako napango ni a settle down. Nikech aneno ka higa dhi to awinjo ka minwa dala yuago ni odwaro grandchildren. Koro napango ni higa ni a settle down to aneno ka higa rumo to mano pok otimore. Aneno ka mano pok otimore nikech aneno ka kar mogo ka osebedo matek. Ing'e ni ok inyal settle down gi ng'ato to udhi chamo kite. Koro kar mogo ka naneno ka kelo shida matin to an gi geno ni by mid next year 2023 mano the biggest resolution madhi miyo pek. Iwacho ni ikori mondo koro iyude minot iketh lweti to pone koro ok ang'e ni koro sani puro matek mondo ibed gi mogo mare kikel minot koso ere kaka koro idwani mondo ichop ma pone ngima omedo bedo matek. Puro koro ineni kaka higa ne rumo kama aneno ka orumo kober lakini ok orumo kaka nadwaro koro by mid 2023 ang'e ni mogo ka dhi bedo mapek. To koro minot kata ka minot obiro to koro wasiwasi onge. Bende in gi mpango moko mag weche moko ang'e ni kata minonet wach mar dongruok weche moko mag timo ohala weche moko kata mag donje romo opogore bende ibedo godo to bende ochopo nade? By 2021 naneno ka shock moro nobiro nikech gik moko nochung' mang'eny bang' ndalo mag covid. Koro 2022 ni nachako ohala moro aneno ko pik maber. Koro by 2023 an gi geno ni Nyasaye ni kodwa. Iwacho ni chako ohala ka koro watiyo kite joma bende samono chako ohala kaka in to wan gi ok odhi makare. En ang'o manitimo bende koro ohandi ni koro dhi maber ma bende nyalo kono jende moko kacha bende samoro higa ni ne ohand gi ogore piny mageno rumo. Ang'o ma ginyalo timo mondo gimbe ohala ka odhi mbele? Naneno ka the previous years nan gi a bad culture mar not saving. Kaka 2022 nochakore to nabedo piny to aparora. Ta chako savings matin. Savings moko manachako go matin, achako ohala moro matin. Kore ima koro miya sani hope ni 2023 ni nyaka bed gi minot. Erokamano mano moko kuom pach oganda ka bende koro ginyiso kaka higa ni osebedo. Moko ginte kod geno ma opogore opogore. Ka bende chokoro moko kuom pach joganda.